Iti background mane washare machalre, especially e weche mag somo. Nwakawo thuolo mang'eny kabisa mondo wasom, mondo waya from piny mwachop kama wantiere ni. Ma en achiel kuom gik mane wang'eyo ni timore ne nyithindo mamoko mang'eny. Ne wang'e ni nyithindo ok yud opportunities maromre. Mano miyo wabedo gi lek mondo e oganda mwadake nyithindo bed ni nyalo yudo thuolo mar nwang'o gik ma jowetegi nwang'o kuonde mopogore. So mano nobedo nwa gima ne omotivetwa mondo wachak projects ma watimo sani. Yes, kasto koro ichaki penja kopogore gi weche mag somo. Yes. Awinjo kitemo lieko ni kata mana tok ng'iyo nyathi mar mondo miyo yud somo to nyaki ng'iye ni to background ne chal na nyathi ni yakanye kumoae to ko apana nyalo keto model moro mayot mondo iwinjego kata jawinjowa moro winjego. Nyathi ka ing'iyo kaka ng'ama da timo chenro, nyathi ok odak kende, nyathi nitiere gi joodgi, family. Nyathi nitiere gi jogweng'gi, mamano koro community moyae. So samidwa keto nyathi mondo yud gik ma jowetene yudo, nyaka ing'e gik moko adek. En wuon kaka nyathi, family moyae to gi gweng' modake. Koro gik moko adek gimiyo kitimo chenro, nyaka ing'e kaka gik moko ringo. Koro wan nyathi kwa ng'iyo kobiro to waneno ka ng'e kanyo nyaka bede janyuolne, kendo waneno ka ng'e kanyo kobi kende nitiere jogweng'gi. Koro kwa model projects kata gik mwada timo kanyakla, nyaka gibed gik mabiro improve nyathini directly kaka somo, to gi gik mamoko ma wanyalo timo kode koluwo kuom janyuolne kata jogweng'gi. Mano miyo watimo projects kaka achiel kuom gi na nyisi ni pi maler. Ka nyathi modho pi maler e school kama osome, be pi maler ni dala. Kopone miye pi maler e school tiweyo dok dalo modho molil, ichalo ng'ama kia gima timo. Koponi imiye thieth e school nikech inyalo bedo gi capacity miye thieth e school, kodok dala to bet matuo, bonya yudo thieth, to nyithindgi mamoko ma samoro nokobiro be nyalo yudo thieth. Mago ne mage kaka wa model the projects and how we do them. Wach machielo en ni ok dikony nyathi nyaka chieng'. Ere kaka idwa keto jonyuolne gi jogweng'gi bende mondo bed gi thuolo mar konyo nyathini at some stage, kech nyabet maonge. Kaka sani koro nawacho weche mag USAID, they are not there, but nyaka watim dongruok. Dongruok nyaka dhi mbele nikech wa involve jite. Kuom ranyisi, wan gi chenro mar mine matindo ma pod nigi energy mar timo dongruok. Mondo gi kony nyithindo in future, waketo gi mondo gichak timo gigegi moko sani, mamiyo gi pesa, mamiyo gi nweng'o. Wan gi project moro waluongo ni Tekeleza. Tekeleza wakawo mine 20 wakete group achiel, to wamiyo gi pesa juma ka juma, siling 1,000 miyo ka miyo. Pesa as in loan kuso pesa? No, pesa wamiya. To kwasemiye pesa to wapuonje, to pesa ni ok wanyise ni dhi tim gang'o. Koro from kaka wapuonje, wanyalo yiero kaka otiyo gi pesa. Pesa di juma ka juma? 1,000. Miyo ka miyo wan gi budget mar 100,000. Koro 1,000 kwa miye juma ka juma to wapuonje, wadwano otiyo gi pesa ne juma ka juma, to kaka gine group, gipuonjore, ginyalo olore pesa gini ginyalo save, kendo gichak giolore, and then after 1 year, kech wamiye for jumbe 100 kwa miye pesa ni. Seche ma samoro umiya ng'ato mantie dala siling 1,000 juma ka juma, gino kenge mage ma uketo mar neno ni samoro bende gibedo koda tiegruok kowuok kuom jok molony e weche go mag savings and investments? Erokamano. Minegi waketo gi, wan gi ng'ama iluongo ni coach. Coach ni en miyo wadgi matin ma nigi lony mo timo ne training kabisa. Koro coach ni bedo kodgi jumbe 100 gi ka puonjogi. Koro puonjruok biro juma ka juma, pesa be biro juma ka juma, and then after jumbe 100 koro wawacho